Hikruok oketi ne chenro mar manyo jokanyo mag duol matao yiere pacho ka IEBC. Chenro mochan chaka yango odiochieng' makiny ka itao gi aput ma meeting mar chugo duol makamano. Jogo mamanyo lemo mar jakom IEBC ema kiny chako godo ka chenro no igeno ni biro dhi mbele nyaka chieng' tich adek. Chenro no mar manyo jokanyo manyien mag duol matao yiere pacho ka IEBC dhi chakore gi dao dho jogo mageto lemo mar jakom duol no. Chenro madhi timore chakre wuok tich tarik 24 nyaka tich adek tarik 26 dwe ni. Manen jakom duol mane rango kenge mag keto katiba manyien tim Charles Nyachae madhi yao pape kar saa 2 okinyi ka iluwe gi mane en jatatije mar doho Anna Madie kod jochung' mamoko moriwo Abdul Kadir, Lorot H. Ramadan kod Edward Katama Ngeiwa. Chieng' tich ariyo, apudno motelnegi Nelson Makanda biro dao dho Erastus Ethicon, Francis Kissinger, Jacob Ngwele Muvengei gi Joy Brenda Masinde Mdivo. Chieng' tich adek, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu gi Sol Simiyu bende biro bedo e orindi maliet ka idao dhogi. Chenro no geto rango nyalo, lony, bidhruok kod oteku mar jogo malaro lemo mag tao yiero mapacho ka. Ji mamoko makwan giromo 105 mamanyo lemo mar commissioners idhi chak dao dhogi tarik 26 dwe ni nyaka tarik 24 dwe mar Ang'wen.